Tim Nyakoronga Juang don buche mopogore opogore no timo welo mage ODM no timo welo mage Wiper na neno kanyo ka Nyakoronga Juang bende no yiero jal ma bende biro bedo ka chung kar chung od bura ma Ugunja kanyakla kod Kasipul e kind duond buche mamoko. Okiny ma kawuono mana mbaka ma bende odoro goyo korka kori ini wuon kaka japiny kaka jachama bed ni nitiere duond buche mopogore opogore pacho kaka member iseneno ka yiero itimo welo makamage itimo gi yo machal nade ornwa ote lai mago machoka rede ka uchiel nono wi mago ganda bende iyudo wa achiel kachiel. Okiny makawuono Nyakoronga Juang antiere koda welo ma bende en gino mara ni sereno posters manwaseke e mbui mago ganda antiere gi wende studio mar county ma Kisumu kanyakla kod Buche Nairobi. Achaka ne studio mar county ma Kisumu antiere gi Mikai Pamela Odhiambo ma bende ne en MCA machon mano mama Nyatabi. Pamela kinyalo mna winja amosi ni oyawre Kisumu chionade. Oyawre ahinya Kisumu chio maber. Ero kama na inya kendo machiegni twak. Buche Nairobi ka Nyakoronga Juang yiena mar mondo mi arwako okil Kamaloka Ambrose Weda. Ambrose arwaki ni machiegni ka thuolo mar moso nyikwara munge. Ero kama na nyikwara moso kamoro montio yawre uru Yeso paki, praise the Lord, ageno ni ucheo kendo udhi kuonde mag tich, kuonde mag dwaro, kuonde mag gero Kenya. Sach kwe mdo tel nu obed kod odichieng' ageno ni wabiro mbaka, wabiro mbeko mayom kendo maber. Ero kama na inya ero kama inya wakili kendo machiegni kopogore gi Weda Nyakoronga Juang bende antiere gi engineer Frederick ZB Owino. Frederick ne en jalar kom mano ma Ugunja kotiyo kod otiko mano mar ODM. ZB arwaki ni machiegni ka thuolo mar moso nyikwara munge. Ero kamano Sharon moso jo nyikwara munge duto no oyawre uru ageno chiyo maber kendo wadhi go mbaka kendo wadhi winjre wadhi wacho kaka en kendo kaka dhi mbele. Ero kama na inya Nyakoronga Juang engineer ne achiel kuom jogo eko ma bende nalaro kar chung od bura mano ma Ugunja kod otiko mano mar ODM kata kamano kaluwore koda yiero mano tim Moses Omundi mano loya aparo ni wachak gi mar Ugunja no kaka yiero no bedo adaro mar mondo mi wawinji kaka yiero no bedo Nyakoronga Juang gi duoko mano bedo e kar chung od bura mano ma Ugunja. Moses Omundi iwacho kanyo no yombo koda ombulu alfabich 329 onye ka chenro makamano no bedo Nyakoronga Juang bange Joseph Otieno iwacho no ko namba thuolo mar namba 2 gi 2780 kod 9 engineer Frederick ZB ni yudo ombulu 1336 Nyakoronga Juang onye ka thuolo makamano no bedo agwero. The results are as follows. We have one Frederick Omondi who garnered 1,336 votes. Number 2, we have Joseph Otieno who garnered 2,789. We have the last, who is Moses Omondi, who got 5,300. And I request those who I don't the two other gentlemen, I don't remember Tinalu, and I don't remember ZB Owino, who also took part in this exercise. I want to request that it has not been, the winner, but I want to ask them that they should join me, being members of ODM, to support me towards now the final race, which will be conducted by the IBC on the 7th of November 2025. Nyakoronga Juang mano kaka chenro no bede kinde mabende nilando jal mabende na koro nadhi fwadho otiko mano mar ODM kar chung od bura mano ma Ugunja Moses Omundi mabende koro bende go iro kama ne jochung wetege mabende nagilaro godo otiko ka bende wacho ni mar mondo mi sire jochung wetege manatilaro kode otiko mar ODM osire ZB ni nachiel kuom jogo eko mabende nalaro kar chung od bura mano ma Ugunja gi otiko mar ODM. Welo no bedo nade hangeni campaigns dutimo kuom thuolo malach ndalo ma hayo 400. Ya nawatimo campaigns ndalo personally natime ndalo 400 26 days for 26 days nkech kanene waziri Wandayo bed appointed to abet kod vacancy na Ugunja kendo kana wachao campaign kana wachake wuono nene onge IBC kono nyaka waritmo los IBC kore kwa wange tieng yiero kwa IBC no los earlier this year bwange tarik kendo watimo nominations marwa last week kadonji yiero mar ODM kendo kana watime Ugunja
Natimo campaign mamul kenda paro no kana run up to the by election no violence. Lakini chieng yetu ne wabetie kod tungni matin tin koni gi kocha. Yiero mar ODM aparo no gichon ji mang'eny chunga no ODM to ne wan ji adek kende. Nikech aparo ne ji noluor nikech iyudo ka ji wacho mang'eny na kata kiyombo to kidhi landi ABCD koro iyudo ka ji manochung' ne tin. To chieng' yiero mar manatimo Ugunja ne wan go gik moko mane kodhi maber mang'eny. Kaneno olandri yiero ne wach koro party membership mar kuonde mantie by elections ok nyal register for party membership. Lakini iyudo ka chieng' no even on the actual day ne nyal register kendo go kura. Akta gosiep na mane supporter okogo kura Ugunja en ja UDA lakini no supporter kosiepne. Koro kanene watemo ginto wacho ni manda temie mondo register bo register bogo kura chieng' no. Kech ne wadwa verify ni giminyiso ntimre ni en adier. Kono identity ne register on that date kendo go kura kendo ki register to ka onge system mang'iyo ka in ja party moro. Maisho ngata inyata bedo ja party abich kech i register ODM sechego tigo kura sechego. Kendo marach mogik ne nitie joma ne nego kura ndalo mang'eny. Ne wan gi team mane oting'o MCAs, party officials mek ODM mane ne wuotho polling center ka polling center kendo gigo kura kaka gidhi kendo gigo kura to bende ok obadho gin gitimo gimarach. Koro yiero ne ok otimo maber. Aito ne wan kod kane pok otimo nominations na wacho maber nitie kinyaga ng'en to bende otimo yo maber nadi nikech onego bed nitie a system onego bed nitie ka ji 30% emok nigo kura onego bed maximum 35% moko bed 25%. Actually issued a statement even to the party. We have a situation where one of the opponents come from maji 82% no go kura, another was 76%, another was 75%. The other places general the trend and 32% maximum. Kwa hiyo kanene ntie voter staffing ntie en party wani mono dhi mbele to nyakwa dog chien kendo wang'e to gini watimo nomination mondo atima mondo walo sasa jo piny kosa timo nomination no watimo nomination mondo ji sacrifice their resources, sacrifice their time, everything else mondo kik bed ni ji training gi to wang'e gima pango. Miwacho injinia ni yiero no kotim makare kar chungo bura ma Ugunja mago mag welo mag ODM. Ne kotim yo makare. Ne we broke all the rules ne ko bed followed. Nikech ing'en seche moko inya bed okinja party moro to seche moko ipenjri nito bende parties moko bende ne timo nominations to parties gi bende ne nitie joma big wigs mani paro no gi support jomoko ti parties gi nitie big wigs mano yom to marwa ni manene luor no sebeti nitie interest mar party officials to kendo ti kaka nene luoro mane nitie no ekano timre ka wacho piero koro ne kodhi maber ne kodhi yo maber makare to kana ngi time nas ka ABC and everything else do kase jomoko bende nitie lweny ma bende okidonji ahinya inyon 2027 tie die mo pod mbele te you pick yourself and move on. Ero kama na inya to bende mane okeno kang mokwongo mabende koro wawinjo ywak mopogore opogore mabedo sebedo ka bedo e welo mago mag duond buche mopogore opogore karabna kar chungo bura maka sipunya korom gajwang no neno ywak mopogore opogore ang'eni kwa dhi nyime gi twak marwa wadhi bedo kwa winjo achiel kuom jachung mabende nochung kod otiko mar ODM Newton Ogada mabende koro dwaro mar mondo minuo welo mar ODM kar chungo bura mano maka sipulo yena mar mondo miarwa ko okil kama loka Ambrose Weda Ambrose kinyo kaka welo mag duond buche etim obed ODM obed UDA duond buche mapachuka welo sebed kama na kitimo yo machal nade nikech bang welo en ywak gi modolak. Erokamano ahinya. Congratulate ZB for the good show. Kikao umbulu mag declare nene yudo vis-a-vis the total registered votes, kick out the ratio. So it's good. Taking also your age, Bele, there is hope. Bele Kosawa. Come on. And therefore, soldier on. Thank you. Angeyo ni yero mag chama. Kaluwore gi resources mantie. Kaluwore gi party structures. Expecting nigdi en yero madide maber. En mana kagima ibi chalo janeko. Gina put machalo go magwe. Chama manane no kotimo yiero malongo last general election en UDA. Manotimi proper
elections at that time. To mar ODM to ngego over the years. Okay, ni sani. Makata insame de en mana sama je moko yuak tu ni jogo gino genjo chama gin ando ke gino urgi nyaka chieng yuak ni ochop. The way in the party structure is unge structures a ground. Leadership malongo bedo ne ka un mana ke safona gere ma samoro loso go kinyi yango loso sabere gi mo wacho kinyi wi wil go sa par kamano koro ngato ka ngato yudo ka kamo alaigo emotig nyaka chieng wachope level ma party nominations itimo let's say gi IBC e kenyalo bedo 100% sure ne kadhi nomination ne tadhi yude koro next time engineer kapok bi chung te kuonge nyeo party maloka party gin ji party oken nying gin dhano dong injo ke engineer cho ni bende ji no luor mar chung kod otiko mar ODM mana ji apimo ni nyeo party kaka ODM ti nyeo ge maloka maki winjo tiwinjo kata ka wandaye honorable wandaye wacho wajan engineer said bi mo neno baba be engineer kunene to nyadi mon tegna to mama bende to youth leader buru dinga bende watna bende wayo uru mena wanya engineer munge to kai ni won gi kede ko ma chala ndoga so have a heart but resources miketo for nomination oknyal mi obed organized well so you don't blame the party so much jibendo ki blame so much in our level of democracy. Moloka kuro en by election. To interests ngeng. To en kamora di. Kuro jo ma interested okanye magyo kane again spread. Te yudo ka mheshimiwa Burudinga ngiyo mare, honorable Raila ngiyo presidency, ki ango kuro ke ngama react nyalo kalo through. Ki ngama react la nyalo kalo through modong titie ke tribunal. Ngato kuro mai to tribunal. But I think they were doing kamano ni nyocha unge violence, nyocha unge tho, ana wuna lemo ni pinyiluo sasa mwate mo siasa. Tokone go benenge mangato dibu. Ukone go beni ile mangato ti mangawa. Pima kang ko gina dia tribunal bede kenano igodo ngachel gnus. Ngamo donjo ni. Odoja to nge ni enu tingo diang gi nyimbie te. Every problem will be on him. Ide kapo jam zara to doke yero to yero mabiro no engineer ikri jomodong boy kra paro ne there is hope pinyilu nikech kinde ka kinde wang'eni gwenge mago makaluombi mago mag duond bura mar ODM tiere godo nikech ODM bende hingo hike mano mar 20 mano mar higani to kama naka poka dhi county ma Kisumu wakili kinyo kama na seyo ma engineer ZB seyo godo welo manotimo obunja bende ni mirwako nikech ODM Orange Democratic Movement democracy idine bende nitiere ana ywak 207 ma wuok kenda dokore nyasaye ko na nyalo wuok ma chane wa piem gi professor Nyongo na yenge di ngwen baba be no me no gwedha ne kiyombe to diang duong lakini za makoro ne apa ne gi underrate my capacity no gege ya well resourced development balongo mineno mikwano benentie tin banaten gide koro by the time wechoridore mheshimiwa mwa piongo professor Nyongo bede ne ODM secretary general koro be ne beto dwa di choko koro eno ringe Kenya to aketho nyinge korgwe so sama ne weche koro chope ha did not tell exactly what they did for dire cha to ne an ge mere bakabisa so democracy kakedware tungi lakini kakora ng'iyo chama bende chama beria lazima kapange panga ngoa iye koke pange tio onyalo gine koro samoro injini biro to tekori ng'eny nyalo chendu wakoni said bino kuongo guri ane wacheke so democratic defined within the Kenyan context under Honorable Raila. Koro kike kao democratic kaka Democratic Party in America tibiri define ko Marwani and democratic according to the Kenyan context a pinyiluo led by Baba himself agwambo mwenyewe. Koro definition kanye yudo context
Ero kamana inya bende nitiere koda achiel kuom josiasa ma bende nosechung' moyombo e koma mano mar ward mano ma Manyatabi. Arwak Pamela Odhiambo mane en MCA machon Manyatabi. Pamela, samoro nyalo mana nyiso nyikoro Mgajuang' ma samoro kiai ni noyieri e kinde mane to nitayo Manyatabi kuom thuolo maromo nade to nichung' kod otiko mane to welo kanotim notim e yo machal nade machiegni. Ero kamana inya. An 2013 nabedo nominated gi party. Wane mine manodonji assembly mane wa implement weche mag 2/3 gender rule. Koro kanyo party nomiya nomination. Ok nagolo pesa mora mora. Ok nawuoyo gi ng'ata ng'ata. But en ni ka in ja party to itimo gige party, iluwori gi weche mag party tir. Ndalo no ne wane party kanyo to wa campaign ne ODM nikech ing'e ni ODM ka ji oseyombe nominations to ji dhi e yiero maduong'. Koro ne wachung' gi jo party mag ODM gi. Kanyo ema ne onena mane party owacho ni gimiwa nominations mondo wadhi assembly. Koro kochopo 2017 to achung' nikech koro aseyudo platform. Koro achung' mondo jopiny oyiera. To jopiny noyiera. Mane gigona ombulu seche mag nominations. Kane gisegona ombulu to jo party nomiya ticket mara. Koro ticket no nwachungo gi jomoko, jo independent ne nitie jo party mamoko. But koro nayombo madonji assembly. Koro assembly asebete higni 10. Askendo 2022 achaka dhi mondo defend kombano. To notimore maber. Koro anoko sani atimo mana gigena, but poda ne i party kanyo. Poda support party kanyo nikech kata kigori piny to inyalo chunga kendo michaki wuothi. Koro poda nani party mar ODM kanyo okawuogi. Pod wa support mana party and nominations kosetim ji mang'eny ywak. Nikech ka oyombi to nyaka ywagi. Nominations kitimo gima dwa nyiso jochung' ni seche moko nitie ma propaganda be nyaka bedi. Propaganda no bro beto ng'ato bro biro ni ane ma party dwara. Sama ng'ato se biro ni ane ma party dwara to miyo jomoko luor. And mano en gim achiel kuom daroji mondo ji ochak bet gi nyao ni party dwaro ng'ama kama. An gima nyalo kwayo ni ka ng'ato dwa chung', owuoga dhi ochung' to kete geno ni adhi yombo to ka yombo tidhi miya ticket nikech ombulu go idhi kwan gi. Mano e gima nyalo nyiso jochung'. Kiyombo gi kura mang'eny ibro landi. An na yombo to ng'at mana wuoyo go ne onge. An achung' tayomba to kora rito certificate to omiya. Koro kik waluor. Samoro nitie ma ji ywak, ji nyaka ywagi, onge ng'ama ok yombga. To kae dibe number 1 kende mikao. Koro welo no itimega. To be mar ariyo nyaka kuong ng'ini to jok mabiro chung' nikech jomoko bira ni gibiro chung'. Pod gikia kata ni e ward ka nitie ga e party mane. Gin giwuok gi malo, gibira chung', gige party gi be ok winjre negi. Koro ing'eni nitie seche ma nyaka party be ng'ini to to ng'ani mobiro ni to akanye. Nikech nyaka ung'e joma loyal ma kata ka udhi assembly kikalo gimoro to iwacho ni wan wadwa ni mondo wabed kama, wadwa ni mondo agenda wani mondo dhir. To mondo dhir agenda wani nyaka wabed gi numbers. To ng'ani be bro miyo wa numbers kwa sedhi koso en ng'ama hivi ma kosechopo kachacha to jomoko nyalo nyiewe mondo mikiko tim gige mag party. Koro mago be gin gik ma nyaka ng'isa ma ji dhi yiero. Ok bed ni in kamoro to ipara ni an kora dwa dhi chung'. Gik mitimo kae rules mag party gi be ok ing'eyo. Ikia kata ni jakom en ng'a e ward ka. In ibiro gi mali. Ikia kata ni ward moko igo kura kama nade. Ng'ama koro bet ka nyaka ong'e ni wan gi polling stations adi. To jokura mago kura kae gin ji adi. Jomoko be nitie mabro wuotho kodi
to ketgi iri kanyo, gikelo information, to kuchi to giongego. Koro in ibro paro ni in gi jok go kura mang'eny, kara jok moketi iri kanyo emopong'. Chieng' go kura be yudo ni ok gidhi, gibete ot, nikech ni giseluor no wach ni party nigi ng'ama kama. Mano en aina to mondo oscare ji, mondo ji odhiyo. Koro anasebete iye kanyo, ang'eyo gima notimore, an gi experience. Erokamano ahinya. Mano Pamela wacho ni nitiere kod experience. To weda di nyiera. Ang'o marach? Ing'e gimomiyo anyiero. Iwinjo kaka wacho. Party malong'o mayombo nego bed ni it is out to bring people. Makazed bibiro to kono ndieko pamo ne waro receive. To nitie jomoko mabede party to wane jo party wang'iyo ji, then they end up sama kore laro piny milaro ma presidential candidate koro laro Kenya, idwaro joma riek maarebo makan move, to they can't. Wako baba to kuma gikowe they don't know. Koro ka baba ochopo malo kata en kende iombe kabro kende. That system emomiyo baba has lost consistency nikech en gi piny modagi rum moluore wan jo party. Wan dipendi India party nge Nairobi, binge kata data analysis, binge kata saba, tok saba chalo nade. A party mayombo, you should ask yourself, na ngom you party mose yombe Kenya ka, genga manyien, maunge ga jo party. Yudi obiro ka unge jo party ka bi, idwa biro bi. Tiene ne bi, Jubilee bi. Kama no sike no wan jo party no die. Emomiyo kama nyako no manya polo no wacho ni wang'iyo jomoko dhi nyiewo kia ang'oa. An awuon I have been kanyo Ruto Yomba was there. Inako wapimo wa jaduong' mar loka ka kurube. Podi nitie Jubilee podi. Jubilee ok nose lor. Dong neno revamping kano timo nyocha ka juma mokalo. An awuon ne ka Manzo anyalo bedo gi Ruto nade kata ipona ne Jubilee. Bang' kane babo sedonje Jubilee magariwore go uru, magiriembo wawuok wan koni. Gima temo wacho ne wach mar jo party. Inyalo kowi gi jo party go, but gikowi where? Onego bene gima duong' en, are we going to get the presidency? The presidency includes nyeo nyaka jomoko ni bi. Zedi chawanene oriek. Unge kake pango gigi, the woman, mablos kode maoe makon bwana gini ketonje. To kwa yote, to ka. To mar de moko madwaro tich magire ni biro nyeo, yosiko wane biro nyeo. Broke people think, ni other people are bought. Gino gwen unu nyalo nyeo ji. Going forward, oganda luo nyaka kautelo 2032. To nyaka wapchak pango resani. Wach majo party. Urbaba se temo maper. He has done very well. He has struggle and I'm not calling the wrong people. Weak people looking for seats. In ordinary life, people need to ngame. Kanyo kochungi siasa. Kote mayo doka unge. Gina je king yo pesa ne malogo but the thing to gisi ko wana yo party kia ngana gidan doke ngane giro kia nganga kakoro se yedi magidon kode ka jubiro Nairobi ka kata mna ko ni baba helicopter midigo ka trips pirario Prado angwen onge gina kan to dogi yek makakuru yombo gito ka to ge konyo baba kono kwali ko kwali di chie mara re yok jomo ko ge peto sama nyi kwalo baba yo mkaje iko aore ni nyako malong mawanga le kabanu duo buke ka rudu go no ne wakure yo to jomo ko mawa ge no nyako mchut kabisa wacha ko uru ndio machielo mano bo wakonde jo matabu en jo ma odhigi Unda kene ukawe. So going forward, 2032 there will be a vacancy for us to take. We have to be ready. What are the Mavia Kabana? Moka tamna 2027 nikichwantia kile yero madu 2027. William Samuel Ruto. Muwinjo muwati ko magomba. Mano waburo bedo kwa ngede kata kamano hodiem bedo no ngeni hoste bedo kacho ni giburo bedo kudaja chunga mano motelo ni yero mar higa mar alfareo giprario koda bero to engineer kaluore koda seyo ma intiere godo kaluore kaka welo no tim e kar chungod bura ma ugunja. Your next step nyalo bedango nikech kanga intiere koda seyo tintere gi ranyisi evidence itero yuak mari ka political parties dispute tribunal akeni intere koda chenro mane mane kono ubeni time to seche moko bende mana ka wakilo wacho ing'iyo na what timeless do we have ido mende idha ujo party henya kose nikech evidence ntie one code facts
lakini wang'eyo 2027 osechopo kendo kamana ka wakilo wachacha en ang'ono en ikri marom nadi 2027 kabiro mondo kran focus mar sani secretary 2027 nikech mano osetimre kamano to bende en mana one financial year actually joma chung 2027 osejawo campaign sani man gima ncha timo cha en gima en momentum makuru adira kaka ncha sechopo cha adire nyaka 2027 adhi donjo mayom kech koro lessons bende land tingen siasa mara mang'eny asego Nairobi kane kaka na last time na Azimio coordinator mar baba in Nairobi County koro gunja temo nyuola mane dala koro ingen experience man Nairobi ariwo madala makura build on sani 2027 debate mayot ma 2027 podi dhi gi otiko mar ODM yes kaka life member yeah. Iwacho ni seyudo lessons koro idhi ka koro itegno lessons go ng'e ko nyaki kal jomo ki lessons gi koro lessons gi ilan gi to ngato ka no kuongo ni kanti bende koro ing'e kumi pusigo king'eyo kaka wach ng'en by election jiten gi interest kamoro achiel maison ka joma tek magoyi to ginywako ni kamoro achiel yot mondo gigoyi 2027 en elections duto MCS manyo kalego manyo kugem manyo kugenya manyo biro gunja ka gidhi bed ni gin gigore kod kucha gidhi bed no gunja mondo watuk gunja ko tugo mancha jito biro gunja mondo gituk gunja gidhi tugo margi ke gibenya gi defend themselves then jo munya dhi tugo tukgi then to turn the bit maber maro gunja haparo nen poch kod pak nikech no kwaneno ka chochni no beda ahinya kaka mano neno Kasipul nyakor Mgajuangi kar chung'od bura ma Kasipul bende Boyd Were ema jalni ma bende no yier koda jod bura mago members jokanyo mag ODM laro komb od bura mano ma Kasipul kocho kod otiko mano mar ODM kata kamano ntiere jochung' wetege mago mabende nalaro kodgi ombulu mabende ntiere koda ywak makoni kod kocha manen jachung' laro otiko mano mar Welo mano mar ODM Newton Ogada ente no wuono wacho ni okomor gi kaka Welo notime kar chung'od bura ma Kasipul kendo odwaro mar mondo minuo Welo ODM ochako nuo Welo e kar chung'od bura mano ma Kasipul motemlo ne by elections yiero ma adundo chieng' tarik 27 mar dwe mabiro wanjana kaka Ogada noloso odiochieng' manyoro nyicha neno ka nyithi skul mokwongo nyaka ne nyuola oketi go kura kende kwano kuchgi ni kura no enogoye maber ne candidate mane gidwaro adwa wacho ni ok wantiere ODM by default wane ODM nikech wahero party to nyaka nadonje party 2006 nyaka kawuono koro en higni 20 nyaka nabeda member mar party to gima notimore this by election pok notimore under leadership mar chair masani mar national because ma yiero mokwongo timore buo telo mar chair manyien ma en masani adwa kono jo party mar ODM ni ODM ka ok watang' to watieke nikech interest mag jomoko giwegi wanyalo neno kane wasebedo gi chairs moko machalo John Mbadi mano osebedo chien kucho ne ok wabedo gi chaos machalo gi moneno sani wakwayo party wakwa general secretary mar party Edwin Sifuna ni mondo ng'i kaka onyalo chiero party mar ODM to ka ok kamano to party mar ODM dhi kethore nyakor Mgajuangi mano kwayo mar Ogada ne duond bura mano mar ODM mabende winjo kanyo ni nodonje higa mar 2006 nyaka sani gin higni 20 nyaka sani bende oseyo ni nitiere nyithi skul moko mabende noluto ombulu mane Welo mag ODM nyakor Mgajuangi kendi pichni mabende nisebedo kenene mbui mopogore mabende nopogia kene de wach nango Pamela kaka ja ODM in Welo ma Kasipul ni tinene machal nade Erokamano ahinya Welo ma Kasipul ni ing'e ni ji onego dhi adhiya gi Welo mar duond bura mar party mar ODM weche osebedo mang'eny sana nikech ing'e ni aneno ka ng'eny gi ok ohero telo mar mama to telo mar mama no en telo maber bedo ni ne giwacho ni ne gi support Boyd Were ok onyiso ni koro ne ginyalo kawo ji mondo giter mondo dhi ogo kura japiny ema tego ji kane Boyd Were ne ok ne ber ne jo Kasipul kabondo to jo Kasipul ok dino yiero Boyd Were. Boyd Were no yier gi kura mang'eny. King'iyo kura ma Boyd Were oyudo to gi ng'ama oluwe ineno ka pogruok nitie mabor sana. To aneno ka ji owuok oko to ok naneno ka ji owuok oko maber. Nikech kiriwo kura gi to onego bed ni ji nowuok oko maber moloyo kura manogo chieng'no. Nyithi skul nitie madongo ma nyithindo moko nitie magin slow learners
moko be nochako skul moleo. Ng'enygi gin nyithindo moseromo higni 18 manokawo kura manogoyo kata e yiero mokalo cha. Kech kidhi ming'iyo ni kane en nyathi skul, jomoko be nitie manonyuol ma dendgi tin, ma king'iye tiparo ni en nyathi skul. Gin joma tindo. To gima be nyaka jochung' gi ng'e ni kani paro ni jogi gin nyithi skul, sani endi dong ing'e ni Gen Zs be owuok. Gin be gidwaro ni mondo oyier Gen Zs wetegi. Koro kano ng'ato neno nyithind skul, to mago ok gin nyithi skul. Mago gin Gen Zs ma gina joma dongo, but koro gitin. Ne gidhigo kura mondo giket Gen Z wadgi mondo donje telo. Machacha ne en range mabor, mok inyal wacho ni gichacha nokotimre yo makare. Mana kaka sewacho ni ka nitie chieng' yiero to propaganda be nyaka bed mang'eny. Propaganda bedoga. To kisebet ni jo ODM oseyiero ng'atgi, an koro kadhi. Bas koro mano kelo ni jomoko ok bi dhi, nikech oseng'eyo ni ok bi mi jomoko gi otiko. But mano en gima rach sana. Kidwa ni mondo ng'ati oyier, please wek bete out. To Pamela ka penji, welo itimo gi ng'a? Iwacho ni kitimo welo mag duond buche, dong jochama matime? Koso nek be ni time nade? Jochama ematime. Jochama ematime, itime e secret ballot. In idhi adhiya kachechande, timiyi kalatas, tidonjo go e box kachecha. Ichuo tik kati iketo X e ng'amidwaro. To jo party go ema chung', to ng'ato ka ng'ato gi jachung'ne, nitie ng'ato ka ng'ato manoketo ng'ama ng'iyo kuche. Koro ng'at mang'iyo kuchini sama ang'i kweno, tiyiero ni ng'atni nigi kuradi, ng'atni nigi kuradi, to ng'atni be nigi kuradi. Onge kura ma jo party kawo mang'eny to kete box mondo ang' oketne ng'atgi moro ma gidwaro. Emomiyo winjo kawacho niya, kidwaro ni mondo ng'ati odong' to bede ot. Mano to ng'ati no biro dong'. To kidwa ni ng'at midwaro ni mondo dhi oyombi, wuog oko mondo idhigo ni ng'ati ni kura, to ng'ani biro yombo. Nomination ka ema duoko ji dala. Mano e gima joma ng'eny ok ong'eyo. Kidhigo kura mar nomination, igoyo ni ng'ati cha. Mano yot mondo dhi ochung' kore e yiero maduong' mondo miyo yombi. Koseyombo gi otiko mar ODM ni. Mana kamano. To nitie gimoro kanyo ma adwa ni mondo awachi, ma chien mana winjo ka nono wacho chien kacha. Ineno ka chieng' moro ne ikalo budget mane dhi hinyo jopiny. Tineno ka jowa moko gi side gi jok makalo budget ma dhi hinyo jopiny, to ji mang'eny neno ni budget ni kokal to dhi hinyowa. Tineno ka joka gin gidhi adhiya to gikalo budget cha, to sekwer gi ni budget ni, kendo gin be ging'e ni budget ni trach, odhi hinyo jopiny, to gikale akala. Mane momiyo kata ka koro ji dhi kacha to nyaka ng'iyane ni to en jok madhi ng'iyo interest mar jopiny, koso ng'atni en gi interest ni. Ok onego bed ni iketo interest ni koyieri, to interest mari nyaka bed mana mar jopiny. Emomiyo party be nyaka bed very careful gi jok mag chung' ma giwacho negi ni mondo odhi oyier. King'e ni ok idwar party ni party ojogi, weya mor gi jachung' no wacho ni en pod oduogo e party no. An be party no ema pod antie nyaka sani, to be ema bro thoe. Nikech mano e party wan waneno mana ni gik magitimo gina gik mani kare lilo. Erokamano ahinya. Ang'e ni weda bende idwaro medo wach kotenre kod wach mar Kasipul. Yino mar mon moko mana yweyo nikech sang'wen oseromo nyaka rom gajwang'. Ote magi bende aneno kotenre kod welo mosebed ka itimo. Tano ka thoth loso kotenre kod wach ODM. Wang'e ni welo bende itimo gi duond buche mamoko. Duto te wabiro bedo kwa lose e okang' mar ariyo. Bende ote mintiere godo abiro bedo kasomo. Kik dhi mabor. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, Tich Ang'wen, Saa 1:45 otieno. Kik bai. Jumani nyakwara Ramogi juang' e chenro mar pur gi ohala adwa nanyisi ni wadwa wuoye kit pith mar oganda. Nyota mit. Jiwere. Kuro chiche nitiere yath mwagoyo kaito nego kudmino. Kendo samolalno tena ko oganda Buche rite owuok kama ber. Oganda ni en hybrid mokwongo nitie tuoche moko ma kata komake tok nege make tinyalo thiedho. Kato nitie tuoche moko mabe koro okira ok make. Nyakwara Ramogi dakika na bich tok Saa 4 mar okinyi machiegni twak marwa wadhi nyime gi twak marwa welo mag duond buche mopogore opogore. Ka ne moko kuom ote misebedo kioronwa kotende kod kaka duond buche ma pacho ka osebedo katimo welo mage. Ote ni oronwa lai mago ote machoka radika 600 mbui mago mag Uganda bende yudowa achiel kachiel. Kinyalo mana ketna moko kuom ote mosedonjo mar mondo mi asom. Aneno kanyo ote mar Engineer Lazaro Kanyambok. Iwacho ni wan kaka local opinion leaders a ground ka gimarach to wakwero. Onge tiende beat around the bush. Ote marena ng'wenjini. Iwacho ni ODM timo nominations modwanyore zaidi. And this thing osebedo ka cost party so much. Imedo kanyo ni in fact my reason mar every election wawuok kod wichkuot kod post election stress. Ka ginyal change way ka ginyal change wayo trend ni to all aspirants biro resort to kaw independent nikech luoro timbe magalagala. Haya. Gini kilo voter apathy to kendo a reason behind millions of kura manindo Nyanza. ODM ogol joma nigi political ambitions from the party management makilo conflict of interest. Ote machielo Davidson iwacho ni wachne ZB ni 2027 obi kata kod independent nikech ODM podok nyalo miyo otiko. Iwacho ni njago kura ogonja. Haya ZB biro bedo kaduoki. Kale Bopeyo bende wacho ni ODM to ok tim yiero maler. Iwacho ni ODM nominations rach kabisa. Asomo temo gik mano mar Eriko Ronald wacho ni Oro Sharon Mosna Welo gima ang'eyo ni onge party matimo nominations malera Kenya ka.
luwore gi pesa ma intiere godo. Iwacho ni intiere Dagoretti Corner, Buore, Nairobi. Wakili Weda, katenre kod welo ma bende noneno kata mana kasipondi, winjo achiel kuom jochung' ogada wacho ni okotim makare, nyaka nyithi skul noluto ombulu. Waleso ni kotenre gi mano. Kamano. Kapok react nyathiwa mane e studio ma Kisumu ikoni an ngawacho nyinge Pamela Odhiambo. Adwam na correct Pamela wacho gimoro ni indi ni ODM nyaka tho. Please correct it. Bedie Yesu. Kik tho yudi kionge Yesu. Tho ko yudi mna ka ine ADM. To macho chimi mbele kacha chieng' chier. Make sure ni ine Yesu. Kore kiduoge ODM. Ana wuona paro ni pichni mana aneno mag di nyithindo go ombulu ka. Nawe ni either en gima ng'ato loso, kata en a joke, kata en AI generated. Ne ok apar ni en gima notimore. Ageno ni Pamela anyalo wacho ni gima kamano ne en miriambo. Lakini loso ka en bende owacho ni mago kia jo party, jomoko 18 years. Pamela, remember this as I lose TV ni in a mother, a grandmother, and somebody's sister, somebody's wife, were close to Kagima ODM nomination and at the end of the world. Manora, Chimor no somni gigi, nyithindi no somni koni mama ne wajen nyaka nyithi sikul. Kia gini kia 18, kia ne ginango. Gimarach nyaka obede ba wako ni oyo gini note marach, but overall, mama de. Ana ageno ne aneno bwana manyo maluso ne. Newton Ogada. Ogada pod tin kare sema no donje ODM. Ema no donje wan no chako ODM mana number 75. Life member. No chake ka pod piche tek. Pod ogine en mane en kara no dong kuro. Ana selworo rama se hido mali hido makuru. Wari hito mna laro kom president bang 2032. So, anyalo kone ni wach mar kod nuoyo. Sani ka koro giruo ni nuo yiero, to koro gibiro humiliate. Koro giduogo, porojo koro duogo ko pangi modonje wangi. To gima nyaka ng'i en this. King'iyo party leader, Her Excellency Governor Wanga gi the late MP. Gin osiepe. Moero ne neno ka gavana wango oywak motemo kete nyaka nying President Ruto inite ne nani awaye meno jogore gi lak. Koro koyudo opportunity mar yweyo pi wang' mag joka were. What do you expect her to do? Mano in somebody yiero ting'iye igo mago iluongo ne risk assessment. Risk ing'iyo kanyo. Kichaki go chunyi Raila party leader. Koro pangi jogi. Chances are also take. Managing risks magiseng'eyo. Koro idhi e singo upande. Idhi kitang'. Wadwaro koro ni yombo joka en gi resources. Mang'eny adwaro ni yiero no. Okete million piradek. Bwana Ogada. Oketo million piradek. Mano ne welo. Ne welo ni. Yani onge ng'ama nyalo go kura mane owacho kuma nyithindo migo picha. Mago are not possible. Tiketi mano welo to podi yiero nitiere nikech inyalo yiere gi inyalo miyo tiko mar Duond to podi yiero madhi bunge ok yier ni yudo ala kuro yiero ni ino ala miyude en nying kendi prepare bedo president. So iole pesa 207 kani wale rugi na secretary general na ole tongolo mo wajno kuyo miye pesa mondo bi gogo luo. Because it was about building a name and building a career. Okay, Mesara. So man no twade million per day. Baba bowe ko ywe million apart. To kidi ya kuro ge kidem bwana zaidi ni an ODM coordinator. Man to jomi lu de la ku biro to ywe nikech party need money. Winjo wachno. Mo ki idho helicopter mi akamine ka babol war kabondo. Helicopter the and back is 300,000. So magi nyaka unge omiyo ananeno ni time modong gi kasipol giwawe ya boy odio ywe pi wange dalagi obedi joma dwa rite urite mutegno 2027 gotonglo maber
gosiep maber gi wede maber baba bende neno to be joma paro no diem nyaka gine kik uwe ni odiem no udhi loru kata weda gini be nyalo biro ko to wabiro gi resources motemore marach nikech aneno ka broad based government dhi e yiero together. Achaka neno ka chal ka gima baba Dogen seyo mana Raila bende no seseyo godo ni nyaki bed smart people when ka ngato loso nyaki bed smart in kata na baba no kanyi nene kata ka ko chunge kom ko chugo chani ngama nyalo ra president nyaki bed aloso gi yanga people kama no wacho ni ODM biro chwalo jachung but paro ni ODM biro dhi chwalo ZB jachung president to we William Samuel Ruto there are things michara adwa ni kupango to pango ku ng'eyo ni 2027 samoro ko nyali yuta ahinya kipati ok nobedi ni ZB ni kiseyudo party mar ODM ni to donjo nyale koro ikri sani to agero jopiny to ji dhi to sani endi akwayo osiepano ni kiko spend so much energy so much money moketho osiepe mang'eny over Boyd Were for this short period koro aloso with hindsight and age oikre aika to ji ochako rade makoro rawanga bende rado kadwa nuoyo makoro onge tayo in bende kamano Honorable Pio Wandai bende ng'iyo kaka idok yiere cabinet ji nyaka yombi seche gene pusore ne pos but nikech ing'e election mang'eny miyo gweng' ok sudi iyudo ka sani Kasipul does not move nikech en election en koko en ang'o to for 1 year ogonja koro en election en koko maendi wadol uru piyo mondo wachak pagore wadwaro oganda luo ochak yiero jogo minyalo minyalo luoki maka chopo 2032 to either wakao the presidency or wakao deputy presidency and half the government mane mamondo wange wanje ODM wanje kiango baba ber kabisa to chope ukingoni upende usipende taneno ka ento miyowa direction baba chako miyo ji direction mama Ida no wacho ni komure kodni ikre uru to ji pura neno ka wala what is she saying ene baba u anene kosetiyo maber taneno ka koro to dwanu dong nyithindo motegno kuro bedu mariek baba kujuto ko na candidate wana bedo kikupar nango ibero ko los kana en kode dok ni nango to jama paro biro yoma ne kiseka utiko okuno yom ibiro yombi makara ija party waje ni toy party ibiro yombi moja maji chakrade tribunal be rule against you mi don't oko prepare so that ki yom tina dira makende nikech wang'ini kar chung'od bura kata Magarini bende dhi bede kenwoyo nikech ja ODM bende nantiere seyo ni kura noko tim e yo makare kata kamane kar chung'od bura ma Kasipul Nyakoromgo Juang Boyd e kinde ma bende ODM natimo Welo no yudo kura 18,210 ni lwe kanyo go gada gi kura 3,337 Engineer ZB ntiere janeno marwa manowacho na penje Rico Ronald owacho ni party notimo nominations to party katimo nominations seyo nitiere okwai ni kichunge higa mar 2027 yiero maduong' kik idhi gi ODM dhi gi independent gima timre en ing'eyo seche moko nitie gima you fight from within or from without koro yiero mar ODM kaka sepimo kanotimbe nego time yo maber to lakini gomba ki ODM pod en gima nitie en gima open adhi gomba kama dwange kech nitie recommendation ma jomo chung nikech ka kwadwa loso party walose from within tinya wadrumo mada honorable awita gini to wagomba kan gini ne upango tene kodhi maber ABCD gima sebet ka wacho maber masani party be nyaka ng'in en ji nyalo join kod party injo gima jopiny wacho no ji nyalo join kod party koro an atemo mondo wager party ni mondo bed motegno kendo watim gima kare nikech kaka ji loso gi wang kabisa to nyabed gi party ma jin aparo kara chuonyo kana ne yiero okome ne ginji 30 mane dwa party ticket 30 people sani nyino kanyo ginji abich Kasipul ugunyanya wanje adek nyiso ni jopiny bende ng'eyo to party team record jinade nyacho bok makoro bet ni jopiny ng'eyo jini yo mopogre kendo gineno ni mondo gigo kura mopogre koro sani an ja party adhi chungu party lakini party nyaka ng'ire motegno
kaka gimoko tingene higni en 20 nikech ohingo higni 20 nyasi maduong' ubago e county mana waseloko dwe mana dwe ni dwe mar 10 to koro pod en mana ywak gi muodo lak pile ka pile kotim welo pod en mana ywak bro rumo karang ywak nyaka bedie en rumo mare mo ko ng'eyo Sharon wachiege moro tiegi madwa wacho ka ni kabu wach kasi Bypoll ing'eyo kama Madam Pamela Odhiambo wacho kotemo defend na ntie jigni 18 jomon go ID and all that ana paro no dhi wacho ni gino miriambo nikech pacha wono alemo kan gino bed miriambo nikech kano team party nominations not even a weekday no change all polling centers mo ne oti kod churches to no oti kod koro there is no way ma nigo kuri school o ne ongo polling center ma in school magimo ne beno wacho ni mano miriambo keden fake news to okwanyal defende nyithino nego kura school kan gima no timeto mano should be condemned in the highest nini possible. Because neonge polling center is school mora mora. Because it's a weekday to nyitino in the school. To Wednesday ugene in Friday. Maongo nyitino manego kura chingo. Ero kama na inya wakili nya. Sharon gumoro jopiny ero ne jopiny. Dwaro independent kiano. Jopiny gi kie mago ODM kage sego to giwuondi ni baba chunwa. Kipenje ni beni neno baba tie polling station. Be ubiro kanyo girungu ubeto cheki. To chuni nade jopiny gi emari ambo ka winjo omiyo kichung kita se decide ni amadheka adheka to marareyo you don't have to be independent or another party giwacho ni party is local iweyo mana king'eni komidhi echa utegno ana wuon nawe mana kang'eni no wadhi go Uhuru Muigai Kenyatta wangina wadhi donjo sirikal adhi bedo motegno kwa kanyo wadhi Wood Sugoi wadhi bedo sirikal koro bang'e to ni wuoka ni independent jopinge kikine you decide as a leader where you want to go and you go kagi dhi kodi fine kagi dong fine any seat midware piny wuo for now ODM osewach for 20 years odonje nyithindo manonyuol ka nyaka no ODM chaka nyithindo manonyuol osekawo mbulu gin ODM ne medinge kidwaro telo to ODM ne metino ana wuon ka wuon ka dwaro telo tachako mna ki baba Raila chaka chopo ka mama chapo kuburu ka chop seme kata Kisumu county to koro okudhi ni mia adhini jaduong' wenwa mna level playing ground wenwa weya jopiny ogo mbulu tabiro kaikora motegno to king'ato wuodi duogi independent yan odwa ni jogi magiero mondo ogol opposition motegno kisewuok magineno kodong' kend koro konyo baba maga ndhoke eiye ka emiyude ombulu mratipo iwinjo ka gine tichiye tribunal ka in gadiera tribunal kamano to gimoro ni wuok e ODM kata an ka dwaro ODM ne machimo te dongre mna gwenge magwa makaluo bende wasenokora mna ka jochung' mochung' kod otiko mar ODM pod yombo e yiero maduong' to jopinye mane okoni ni biyo wan gine bas ka koro yiero biro ni kia baba dwaro no kia ng'a kibedi ni ng'ato ne japiny moro wuondi you should never do that. And when I left ODM in 2008 age was on my side. I decided I will wait for 20 years. I was going to make friendships along the way. And I don't regret. That's the best thing that happened in my life. Another 5 years. Kichigini bayiro no dwaro tonglo mang'eny. Dwaro tonglo mochiek mang'eny ma jopiny chamo madong'. To joma paro ne 27 biro yom. Wan e jopati. Ero kama na inya to bende Pamela walosane bende kotenre kod kethruok mag mwandu Kasipul kanyo welo mag ODM no kethruok mag mwandu mathoth mtokni no to kanya hinya mag Newton Ogada jachung' ma bende koro dwaro mar mondo mi ochako tim kendo welo mar ODM kar chung' od bura ma Kasipul dikichone no kotime yo mahuyanga kethruok mag mwandu to diwach nango e welo mosebedo kaneno bed mago mag ODM kata mna welo mamoko. Erokamano ahinya. Wan wawegi ema waonge discipline. Nikech kapo nono ni ng'ato chung' to kidware to iketho gike nikech ang'o. Ere gimomiyo inyalo wuok e odi ni an gima adwa dhi timo adwa dhi ketho gik ng'ato. Mano luwore gi chuny ng'ato
gi kaka onyuole gi kako dongo. Onego bed ni ka ok idwar ng'ato wek mulo gike. Mtok ng'ato to timang'o. Dhano ema chung', mtoka ni noko chung'. Pile pile nitie jomahundu. Seche ma ji dhi yiero to gin jomahundu, gin pachgi en ni wadwa dhi kwalo gini. Mondo miyo wach ni gini itime e yo makama. Ing'e maber ni ok en ODM kende parties wantiego mang'eny. Jomoko ka jomoko be timo welogi. Ta asewacho ni pile pile ng'ata ji nyaka ywagi nikech number 1 kende mikawo. Yiero number 2 ok dwar. Idwaro mana number 1. Koro number 1 ni kosebedo to jomoko gi koro nyalo kelo be koko. Ka number 1 ni osebet nikech gibro feel niya kuchwo kwal kia obet kia nade. Ketho gik moko en chuny mar jomahundu. Ok ni gin ni jopati ema no ketho gik ng'ato, apana. Ji owe ketho gige ji mondo luonge nying jomoko. Mago gin gik miketo kanyo. Magi achiel kuom siasa miwinjo ma kod idwa wach niya ni notom toka ni koro yiero nok ber nikech ji nogore moto nyaka mtoka. Ang'o momiyo idhi toyo mtok ng'ato? Ang'o momiyo inyalo luwo ng'ato mondo idhi goye? Dhi gori gi ng'ani e debe. Mano e gima onego bed ni ka sani koro ji biro dhi e yiero nikech sani yiero chiegni. Ma indien mana mar ndalo matin. Wadwa dhi kende yiero maduong'. To pile pile be awachoga ni ka ji oheri, gibiro yieri nyaka gi otiko moro. Nitie jok moyier gi independent, nitie jok moyier gi chama mamoko. Kihero ng'atini ni ng'atini ne ber tifil ni party omiyo ng'amo kidwar otiko. Dhi adhiya mondo idhi yier ng'atini ka ung'eny to odhi kawo. To ka utin to ng'at mano yier cha pod dhi yombe ayomba. Koro wang'i uru ni wadwa dhi e party, interest mane ma wan go. Interest ni obed mar jopiny. Wuogi japiny ng'ise gimo midwa ni mondo dhi oyieri kata kidong' idhi gi e party moro. An nadhi gi independent. Manyata bi kanyo enda timo gik mang'eny sana. Na fight for gik moko mondo bi. Nikech ing'e ni wan ok wan implementers. Governor ema implement gi executive mage. Wan wakalo mana gigi e budget to waweyo ne kacha. Natimo gik mang'eny sana. Koro na feel ni kaka nadhi machung' gi independent, nonego bed ni jopiny neno ni natimo gik moko mabeyo mondo giyiera. To negiweya nikech ok negidwa ni mondo adhi abed kacha. Koro kaduogo kae ang' na ywag nikech ang'o? Ok onego bed na ywak, onego bed na ng'iyo ni ka yiero moro biro be anyalo chung'. To achaka ng'iyo kendo ni ka yiero biro anyalo yweyo mondo pod ane ni to kara japiny ni dwaro ang'o. Tich tek. Dhano notamo nyaka wang' Nyasaye. Ji oyier, ji owe gore, ketho mwandu ng'ato ok en siasa. Koro ana treat gino ka gima en jomahundu ema goyo mtok ng'ato e yo moko winjore mani kare. To kik wach ni koro ni mago gin jo ODM. Gina dhana mochokre mang'eny madwa ketho gimoro. Ok oluwore gi weche mag yiero. Koro ji owe ketho gige jowadgi ka sama ji owuok ma ji dhi e yiero. Erokamano ahinya. Kendo wakili Weda bende paro ma iyieri godo. Gin jomahundu ma bende osebedo ka wuok ka ketho mwandu ji. Kisedhi mi igoyo nyaka osiptal, itoyo dirise, kiny ka koro ituo tiringo kodi kanye. Iparo ni gin jomahundu. Kara mheshimiwa no kara benose we ODM to kaso jika gidi. Nocho. Ya jo ODM wangiteke ya miduogi to kindoso ODM ramo wange mo wa mo di independent. But anyway, aparo ni mheshimiwa makasi Paul Kabondo te gimanda atemo ma realize either okobedo ja ODM or poknor wako Honorable Raila. Why do I say so? Kija ODM wako Honorable Raila. One thing and ibedo disciple mar Honorable Raila Odinga. Kibedo disciple. Me say no siasa never the years. Namanya logo mitoka ni kichungo kanyo. Manto en wudu huka en nyarga kata en wudunga. Ke na neno gi kata pa ne drama. Nikech Raila won no puonjo wa weda giri. Ni kija siasa to in gi youth motiao. Oke goji to ka ng'ato temo goyi to neno gimane pundo neno lasi. 2013 anyalo paro, I was running on TNA ticket. One go uru Mwigai Kenyatta kone jo sembe ni jo dalawa. Uru ema bedo president ko uru abi kucho. To gibe kon di duogi kod kone kadewa yie. Ago na pana maru no bi nam. To wan jo sembe generally wairu kui. Ne onge violence. But ok ne ok wan ready.
And I won at any one moment. Ne an almost 300 youth. Ok youth manigi niang, iluongo ni elite force. Ok ugo ng'ato, to kelo chietho pong'o dheri. Tinena nena gimomiyo chietho pong'o dheri ok nyalo wach gi kisungu. Ipenji iloke ane in English. Kiyude correct. So mheshimiwa, kaka neno ni nyogi timino, dog chien, juari chien ipangri. Kase pol bedung'eyo ni machato is a seat of violence. Kori mamitoki kama chungi jiyo gini. Aparo ni kata manwa kelo President Uhuru bang' tho jode. Kele airport, wango nyango lo mwarwake kamas, mokalo Kisumu, mano wanyo konyon ka. Jibiro go, no akona wanjo ka ng'ato. Ng'amu koko ni biro go wendo wa, to kongo go wa. So, awacho ni disciples mag Honorable Raila Odinga ng'eyo gibiluongo ni political formation, political preparation, readiness. Okugoji, to kugo. Remember ni Honorable Raila Osegabet, ma ene out of sirikal most of the time. So police kata jo army kata ok nyal ketho his gide. So mheshimiwa no oae lweny mang'eny ma ji oduonyiero kiano opangre. Tich pesa taneno ka en manyalo opangre o recruit supporters to kod army marito jotelo. Anyalo paro kane Honorable Raila wuok e Kanu. Nyalo paro Kanu. Wadhi Thika e rally. To Mungiki oriwore gi jo Odino yo Georgia. To university JK Okat university bendo chung. Wadwa ne Honorable Raila o address. Ne wachopo kanyo mwakone baan gi mheshimiwa Otieno Kajwang', not Otieno Kajwang', Francis Tom Kajwang' Mbunge. TJ. Wakone wuogi. Diere januwa lunga na gwambo. Baba ni tokoro mag jo manyato. Jaduong' Luka. Koro Kajwang' Tom Francis oting'o panga maromo kamatana ting'o lema chailuongo ni yaw na yo. Kone baba joge jawi thoko. Mama Mungiko ringo nyotenya. Mano ne wane training. Ngani to nene ndonga training idugo yo gitome toka, gitose bitanda. Omera kikichake yo kamano ikri. Jihoradi 2027 gikwe nyingi Yesu motelo kae to kuotelo ge wach gi maendeleo to ng'amo kwinyo wadgi to uru marumo kaka joka ng'ato. Kata Peter, Apostle Peter ne wuotho go njora. Ok manego ji to kano tongo it ng'ato Yesu mane kona duok njora no piny. Ok no wacho ne wit njora. Kone duok samare njora. Akwa jo turwa ni wawe uvale. Lobe duka jo seme lweny mang'eny onge ji loso maendeleo to Kasipul dwaro Nyasaye to dwaro chuobe motegno. Kotegne ka violence biro rumo. Biro rumo na king'e ni ng'ane kitalo. To ji naneno ka mheshimiwa Gor Sungu ne ni Kisumu East. Gilweny. To Nyangulo norado kode ndikwandi makwe no chopo ema ne gore magiol makakoro gitieko to mindo biro kawa ka gino lwar. Makoro kiwacho ni chuo motegno Kasipusa ni kineno jochung' mantiere wantiere gi Boyd Were wantiere gi ja independent mano Aroko ikin mamoko bineno ka gitegno. Aneno ka gitegno. Iwinjo. Mani biorbe. Mani biorbe. Ineno. Siasa kaka yomyo. Tibro chwadi mbele yori. Yori mmene ogoni sigala machwadi. Kochako chwade embe. You are going to lose. Ochwadi mbele yori, machak chwadi mbele mama ni. Ka tidie TV. Ogono balance. Kaya Aroko tegno, Boyd tegno. Riaga mani bior. Ngama poko ikoro nyaki bed sani wuok e dodi. Nyaki bed vijana moyie to kodi moyie live their lives. You will talk about 50 of them. Emomeyo kidhi rally kamoro be jokdwari to giromo rally. Giromo gichiai. I'm not advocating violence. Awacho ni kikwawe mohanya mamiyo jachien temo mondo tem. Ok ni kuneno kiko kata President Ruto, kata kuneno kiko Honorable Raila, kata kuneno kiko President Museveni, kata kuneno kiko President of America.
to ne koe nikech en kia ng'oa oyom yom oluor ma kichunge ndara tinyalo chunge ne tithalo gi thalo ikowe to di ta nitie kaka unyalo donjo ma jikona ji nyalo gore ka kik ukel koko ka to kidhi kendi awajo ni kata honorable Raila kende modhi kende ma jone na kende ng'adadi it is risky so wajumbe ma kasbol bende jipanga maka ji romo to ng'ato wacho ne joge no kadwar koko wadhi loso sitaki mane nikech maneno kuwuok dire moro na chopo kamoro liel kamoro God forbid to the late Jakoyo Midio baba ne biro bete ro machien to kono ne na upengo kawuono wadwa chwadika na duoke ne kamene na bede ni adiri mango eni ro mo bede kan to ena sanduku including myself so any violence ke chako siepa chake yot tieke matek why nikech I was ready personally ready with the security with my youth advocate ma wacho ni kaji otegno te to luorruok bede momiyo wan nyaka gi guards marito miero kwariti gibiro goji kineno ng'ato koni kacha nitie security camera kacha nitie guard guogi be ne kacha so that we deter violence kwa jo kaso kichwe remo nikech wach kom oiro komno yolosalosa maendeleo ang'oa we boy dodonjo ywegi ne urite 2027 tuwite oko ka te bende pod otin koro tere uru kutam years are on his side age is on his side a name is on his side relationships are there so lueuru kung'ie kutam erokamano ahinya nyakoromga jwang' dakika osekadho 33 tok saa ang'wen to kaka yo matin kwa duogo okang' mogik to koro abiro bedo kasomo ote magi bende abiro bedo kwatieko chenro kaluwore koda welo kaka osebed kitime duond buche odiem bende waselose alanga duond buche mamoko bende koro walose bende wakaw yo matin. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Machigni nyakoromoga jwange chenro mar goma owake Wok ticha kelo ni mix bokwe Ekaito tichario Reggae wake yani tunaongea na majar Rastafara Lafu ticha dek na kwa mwaka juang Akelo ni mana yani ngeni baka giwasani Ticha ngwena is kama nene yani kitambo zama za kale Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Kuna magojong Friday sukuzo wake. Sapar kina kapaga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Oganda ni en hybrid mokwongo okelo nyak maber. Mar ariyo nitie tuoche moko ma kata komake tok nege.
abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba luo benga kaachiel koda jawa maliet pa kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo kapela nakoni ne wang' ne kawadok kocha nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV luonga ni a boy handsome mandawea roji bed and breakfast luonga ni DJ Kolokol instrumental to koda an Solomon Atito Kafaya gudi ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco kete manaka Erika kaero jawar mamana Negoro ngwajwang dakika na paga bichka poko teko twak marwa ka ni moko mote mabindi sebedo kioro bange jo telo mantiere godo bro bedo ka duoka achiel ote nyakoro ngwajwang kinyal mna ketna ya mokanyo anno kantiere ote mar Rigan wacho ni sedonjo pile ka kintiere madhare fobi hadira makende ni ODM tok tim wele yo madier kendo joma ochungi independent onego winjre kendo mondo kuod wi joma obed appointed. Omondi Christopher send my regards to Honorable Engineer Frederick ZB Owino. He remains to be our leader and together we shall overcome. Isaac wacho ni ODM en party maragoko. Ka okin katel to werigo. Wacho ni en wakintiere Migori. Abuga mar Kondele Kisumo wacho ni mor gi wakile nikech oriek kendo oneno mabor. Ikwaye ni koyie to oduoge ODM mondo okonywa nikech wiye ler kendo hero Nyasaye. Michael Arunda wacho ni ingong nomination mar ODM timrega marach pile but jodongo mar ODM to wuondore ni gikia gima dhi mbele. Aparo na soma mogik Duncan Mondi wacho ni wuok Kiambu in kaka nene yiero makasipul ne otime yo mauyanga Boyd were noseyombo owe mondo ti. Aparo ni weda David Olonde bende wacho ni ntiere kindu be yiero sani mibadhi opongo kapok adhi engineer weda ntiere jal macho ni idog e ODM in ng'at ma wiye leo iriek kendo yiero Nyasaye inyalo konyo ODM biro luore no ODM de kanye iwinjo ka wadoje broad based nikech gima duong' maneno sani an aywago no ganda luo ochak pangore matok Ruto ka wakaw the main seat makoken ni one to number 2 nus serikal. Koro mano path makawaluo mo wachi ni ya wariwre kamoro achiel mondo wapangre wadhi uru to watimo mano to kakoro weji kaset bigiri oko maga ndhoge makadhoge kae to jo insist yala la tibim kae to samuru wuok no wan koro wadwaro mna Kalonzo koro mane manga kona an we uru wuotho go ikone mondo wathuthni nyaka rum bata ng'eyo ni kuma luo dhiye ok en chama gima luo dwaro ka ndalo duto momiyo gisebedo ka giluo Honorable Raila Odinga en the presidency to kendo presidency ni nego ande omiyo gima ng'ano wacho no ka kure mwaluo to require ni ji oriwre no problem to ka jomoko baro go tela tibi jomoko dwaro Rigiji jomoko dwaro Kalonzo jomoko kia dwaro kia Maraga jomoko dwaro na jodhuro kanyo tana kakoro wecho kikore ka dhiura dhia aware. Ero kama na inya Engineer ZB na ntiere janino marwa Rigan kantiere madhare owacho ni ODM to yiero ma welo magi ok time yo makare kendo odwaro ni joma ochungi independent oriwre mondo okuod wi joma oyier e ODM kaka jachung mar ODM na njoka Moses Omondi mabende koro nomiyo tiko mar nomigi kata mno tiko nyoro tiko mar ODM mane kar chungo bura ma Ugunja no kwayo mar mondo mi jochung wetege mar mondo mi osire udhi bedo kusire kaka ODM ahinya kinde gi mabende campaigns ochuchieng campaign for the 27th dekadi chakesa ni motegno it's less than 70 days makora lose ko tende kod by elections dengene Ugunja bende okeno ODM kende madhipien denga maje 27th November okay there are different number of players machun dejo madhig parties moko ntie apantengo ma independent achiel ntie KANU ntie UDM ntie UGM ntie Jubilee ntie Wiper ginyimo pogro jogi tapa an kod nambgi koro wagombaka kiwan
to Moses kanyo kwa support en ginamba nyo kwa media moko go simba poko loso donc ko inja odiem ko risiro delu man anyisi wagombaka to kaja nan tok ngato engineer, let me advise you on air. Kidwaro that seat. Ki really dwaro seat maro gonja. Samwa lose ne mitweyo masind loso gi gari maler ma diesel romo gi derepe gi youth. ODM candidate ne konyono ka tinyono kode konyono ka 100% support. You study mineji mineka kagedhi mineka kagiwuotho mama party bende chakono mera zed bini karane watugo to ngama ber kiki biyo ne keji nigi nama iloko ni ochot kiago jina kiango bistri aya we engineer tieke ay engineer de mbele matemo wacho en siasa en kisera siasa jigombaka winjo koro mano en mbaka mipero omondi poko gochoni bende okinene okiladri kuom ngato en gombaka bende wacho ni blog base igombaka kata odiem wacho ni nyaduoge donge ka uchimo gimra achiel donge koro en kisera en gombaka mano siasa makoro mbaka mar mondo mi sire kata mna kaka sani kinde mabendo dhi nyime gi kisera mare koro oyuani to waboloso uboloso omera zarum sapo rumo golo tonglo mokwongo ore ne 100,000 to kiore direct ioro goji matero to dong par ni engineer bende no chulo nyaka nene mar mondo mi ibed ni idwa ringo kod otiko mar ODM ngeni bende engineer no chulo siling 250,000 mano gero pati mano kwota million modhi adhiya. I used to be very naive to banka ne 206 207 babu wona penje didi jaduong secretary general ne kuru chopo kiwango tanyalo goyo piny baba goyo piny osetago ahinya they gone a month to nomination baba assured me nakone jaduong akora de gine tade motegno kakoro ne weche chopo ambede baba ne ko ni kimulo Diamond me kinde bam ni go mupongo lwete the chak chairman. I was naive. Kuro sani mami yako don't be naive like that. Kia ana gochi na uru kia kidwa 2027 kidwa. Hear your path just now. Sani ka ngano mi opportunity maru with every part of the constituency, every corner. Me ne support base mare, me ne jo mohere, me ndek jok mohere ma contact, me ndek nyingegi. Mu bedo go siep, mu lozi maka kuro bange olal Nairobi nikejo de ko en broke. Sabundo rumo. Hine makori kone joka pesa lietegi. Aya, paro makamano engineer winjo. Koro engineer mabro neno ko bro bedo ko kete tim kata oyo. Adhi kaunti ma Kisumo kwa tieko Pamela Odhiambo kwa tieko gi wachni mogik ga kaka Welo osebede ketime Duond buche mopogore opogore sana no kama wang'wa. Pamela, aneno ka sama yo wang'wa wadong gi matin e dakika 6 mondo watiek chenro. Wachni mogik kotende kod thor wach mano wantiere godo madi her chwalo diche makawuono kotende gi Welo mag Duond buche mapacho kae. Pamela, aparo ni koro aya kiwinja to koro nyalo mana dhi mbele gi wachni mogik. Erokamano ahinya. Aneno ka kanono wuoyo maber, opuonjo engineer maber. Engineer owinj gima opuonje, owuoth gi ja ODM no kamoro amora modhiye. Seche ma okiyudo ticket, to nitie jok mane sapoti, samise dok dala, gino chalo liel. En nduru, jibiro ka jigo ui, jibiro ka jiyuak. In fact, kata dhiga independent ni, jogi ema ketoga ng'ato ni dhi adhi idwarango. Idwaro ni mondo ji osign form ji 500, ji 1000, iyudo ji 1000. King'iyo ji 1000 tiwacho ni 1000 gi kokogo kura. To ere kaka wadhi bedo president? Maendi ne wan go shwa nikech sirikal ne supportwa. Nawacho negi ni an nawuotho ta campaign mana ni mondo orier Raila ni. To ji penja ni to Pamela in dong ichung'. Tanyisogi ni mara ni ok important. Ma important en yudo president. Emo mine no ne waomo ji nyaka joma ne aoko wasombo gi gari wakelo mobiro mogo kura. Koro kura ni
ema wang'iyoga mar party maduong'. Ok ni jomoko donjo independent nikech ok gidwa party, but gidwaro ni joggi mane ywak makoro wacho ni ok dhi go kura ka mondo wuog oko mondo go kura. Gima nyalo wacho wawe keta ahinya ni nyaka ng'ato wuoth ga malo kuchocho ni eka koro ng'ato dhi apana. Iwuogi jopiny many kura. Party wani en wadonge ura donga jokama. Wadongura donga party wani en odhi adhiya mbele obero korach. Nikech ka ionge gi party to un koro uluwo ng'a. Waka wabed ka uneno kaga chagwa ineno ka en be koro chako margi cha. Giluongore. Koro marwa ni to kwa weyo en wadwa wene ng'a. Wabeduru gimoro achiel. Wasapoturu girwani. Iwinjo ka nono sewacho ni 2027 wadwaro ni mondo wabed gimoro achiel nikech wan be bro chopo kata 2032 ka wambe wabro dwaro ni mondo wayud gini to wabro dwaro jok mabro chung kodwa monde kwa yude. Koro ka broad based ni odhi mbele jokama wasapote uru to gimoro pod chanda gi jowa. Nyaka jok manyocha osedhi ka Ruto chon. Sani endi ka koro ji odonje broad based ni. To kendi winjo kape kendo pod gipingo kendo pod ok gidwa. Mangiso ni gini chunygi ok gihera baba wani. E chunygi ok gihere. To wan wakwayo gini gini wan wadonjo wakonyo gi mana tich. Ineno kaka tanwa join Uhuru ok nomiyo watije. To kane wajoin Ruto miyo jowa tich. Ok ochuno ni nyaka ine miyud. Wasapoturu girwani. Yiero to mondo ka ji oneno ni yiero nok bed kech pile after yiero wabet ga gibura kaka jopati. Ji wacho pachgi gimok beyo negi. Ang'eyo ni gisechako lose matin emomiyo yiero manotimre ni otimre yo makare. Ageno ni kamane kaka yiero broga timore. Erokamano. Erokamano nya Pamela kuom yudo thuolo mar to kodwa e kaunti ma Kisumo. Wakili. Erokamano. Gimoro Pamela wacho kanyo ni ka baba nodonje broad based nitie jomoko mane ni e koni makendo koro rach negi. Awacho ne jogo ni broad based ka baba no kilo force ma very useful. Momiyo not only one very stable as a government, but one gi future ni wanyalo kao telo bang' jatelo ne. Omiyo joge baba nyaka yud luor makore jok mobiro gi wan gi moro achiel. Omiyo gimoro ni ne wan mano koro fum godhogi bed ng'ama riek we lokuri nya ahinya. I think en gima ber manotimore was very good. Mogik akwayo ni by elections mabedo Kabondo Kasipul to kod mabedo Ugunja keturu kwe kik ji gore kik uchwer remb ng'ato. Ng'ama ochopo no ringo dhiyo chak tich. Jomodong wajipange. Mogik teru nyithindo skul yawa. Kata ke uso loto uso nyithindo somo. Gimoro ni kia na winjo ni ni tinde degree masani kia ang'o ja degree tine Kenya ka. Makata in kionge degree tiyo nyaka dhi mitomo hivi ni. It is very useful a piny ka. We do our best. We wish candidates maditimo page this time Form 4. Maseno School, I wish you well. Asumbigas, I wish you well. DMO School, I wish you well. Wadwaro A minus, B plus. Kamano God with you. Jonyuol support Mheshimiwa William Ruto together with Raila Amolo Odinga. To maduong' en Nyasaye. Kiku gine Yesu kende. Ajabu en monyalo goyi jek kama koro ji ne chunygi osekadho kodi to kone Sharon iromo bedo CEO Royal Media Jikoni to anyalo bende adiera ni koni Yesu osego tik. Erokamano ahinya wakili. Erokamano ahinya engineer wachni mogik. Apan katieko to agon jo Ugunja erokamano kendo kwe mancha wan kod violence matin lakini generally king'iyo the whole country Ugunja was peaceful. Kendo gima kwayo en koro yiero en dwe manyien dwe mar 11 tarik 27 wabed kod kwe kendo wadhi yiero mayom kendo ma onge lweny. Bende ang'eyo ni jogo duto mochiwo Ugunja te gin yawotwa gin jogo wamigi respect kendo kik wabed kod lweny moro amora kuom joma chungo. Party mar ODM kaka Nyasaye loso kodgi pod badhi romo kendo wadhi wachwa in house mondo wane kaka wadhi mbele kwa face election ma 27th. Otherwise agwero kamano kendo kamana kaka nono wacho akwa nyithindwa mondo odhi mbele somo tegno watergi school. An kan jachung Ugunja gima jaketo mbele mogik ne en wach education. Kech mano gima gola oko egina nya BTV kani balos egina nya chung na adwa telo njo Ugunja.
ko education aketo mbele support man chami jopiny iyore mopogore opogore pod adhi timo an kodu an wodu pod achung' kodu mbele kan kendo wadhi go mbaka mar 2027 erokamano ahinya kendo all the best engineer koko manya koronga jwangi kanyo bende makelo we giko mar twak marwa dakika odongo chiko kapok oromo saa 5 mar onyango ote magi aneno nyakoronga jwang bende moko kuom gi bende wasomo yieno mar mun metike gi kanyo elo Joyce Oduor ma bende nwantiere godo chenro chakre saa 10 mar okinyi ibed kod odiochieng' makare nyinga Sharon Ong'ao rituru masane